mondo chop kama winjo bed ni entie. Koponi nitiere gimoro amora mose kier kata mose ng'ikore nyakwara Ramogi, waketo gi ratil mondo japiny obed gi ng'eyo kuom gik matimore hie e ratil. Japiny bende bedo gi thuolo mar nono gik mawachore gi mondo ng'e ni to adieri manitiere en mane, ang'o mapok otim, ang'o mosetim. Joma timo bende timo gi kaluwore kod kaka chik dwaro kod kaka weche dwarore, koso itimo gi atima mondo mi mor wang' jopiny. Piny Kenya kaka sani nyakwara Ramogi osebedo gi weche maka kod kacha ka gi thuolo mowueni siasa e kind kweth maketo piny owacho tesre gi piny owacho giwegi wacho ni omoke. Gimoke ka nitiere seyo matimore ewi weche ma opogore nyakwara Ramogi. Wan gi mathoth motenre kod mago matimore moda kete ratil. Wembo makawuono in bende bed kod wachakruok nyaka giko ka iwinjo chenro mar ratil. Odhiambo nyakwara Ramogi, an kod wendo mara ma bende an go e studio ka, wendo na machielo winjo bed ni nitiere studio marwa ma Kisumo iluongo ni Salim Odeny, nyiri machuo kende kuwuok sani wageno ne odhi donjo mondo wachak ture kod achiel kachiel kuwuok e studio marwa ma Kisumo. Kata kamano kapok wadhi Kisumo to wan ka kod wendo ma bende osedonjo e studio. Wan gi japuonj Odoyo Owedi, en wendo ma ung'eyo, wadwa ni wang'iane to gik matimore sani nyiso chal mane mar piny Kenya mana e ratil. Machiegni japuonj Odoyo Owedi. Erokamano osiepna George Bati, to ne oganda mar Luo kamoro amora ma untie munena to kod joma winja. Ruoth oting'na umalo, Nyasaye mondo gwedhna uduto gi mwandu kod kothu. Japuonj, piny Kenya nyaka kamoro kama uchope ni nitiere gik ma samoro japiny penjore ni to wachopo kanade, ang'o ma watimo momiyo nyaka watim magi, wachopo ka nang'o, to bende ma nyiso ni piny Kenya dhi dongore. Achiel kuomgi gin weche mag siasa makoro dhi nyime sani. Okineka piny owacho nyocha yier, wan gi ndalo manok nyaka nyocha yiero rum. To chal ka gima nitiere kaka wich chako sikore e siasa ma samoro dipoka omono piny owacho chopo gik ma owinjo bed ni ochopo. Iye gi in gi pachgi kaka inene, kaka wang'i ng'iye kendo kaka ipime, kaka igore, ineno ka bende nitiere gima ja Kenya nyaka gen kaluwore kod kaka weche koro muoch sani ma jogi wuoyo idwoko kamano. Koso gini nyalo chocho opara ma nyalo kelo dongruok manosingi. An gima dinahero ni mondo timre piny Kenya ka. Ni wadhi e yiero bang' higni 5, wayiero joma yombo, jomiyombo, kaeto joma chamo muma chamo, kaeto ji chako tich. Jomoyombo gitiyo kaka winjore kod chik manie kom momigino. To jomoyombi bebede bath pap to kaw notes. Kacha otimo maber, kacha otimo marach. Kacha otimo maber, kacha otimo marach. To kacha opo sa yiero machielo, titing'o notes go tidhi somo ne jopiny. Ni ng'ane ni ne uyiere, bang' higni 5 ne notimonu 1, 2, 3. To an kaka natimone, manone, mamiye max, orem. Koro sani to koro miyauru komeno mondo koro adhi atimnu maber moloyo kata mopogore gi kako tiyonu. Mane ka jo Kenya dikwan. To koyier ng'ato to udwa kete gi lweny ma otiyo puronu puodho manuore no pur to ng'ato ywa nungone, opuronu kamano no pur to ng'ato ng'ong'one, olosonu gik manuchano losi to ng'ato dhiro wiye. Biro timore nang'o? Embe udhi ng'ado buche ka ng'ama no mi thuolo mar tich. Ting'e ni Kenya ka e chon ni wacho ni ne wan gi party achiel. Party achiel mane wan go no iluongo ni KANU. To ni dwaro ni mondo KANU obed yo mayot minyalo wuogo gi jopiny mondo ka ok otiyo maber tigole telo. Kuom mano ne nitie Jaramogi Oginga Odinga, James Orengo, Bamariz, Ndhenge, ne nitiere Matiba, ne okedo matek gi jomoka kwanogo. Alright. Matek ma Moi no golo section 2A. Ma wabedo gi multi party. Ma koro los party moko minyalo largo kom. Okay, japuonji wacho ni nyaka kama wachope ni. Nitiere joma tamo sirikal tiyo. Mana dier. Sirikal kane odonje telo. Ne ging'e ni joma biro kwedo gi ne nitiere. Bed ni Azimio mano yudo loch Olandi kata kaka koro jatend piny William Ruto emano yudo loch molandi mochamo muma. Ne ging'e ni nitiere jok mabiro siemo ne kato timo maber, kato timo marach kuom ranyisi.
ging'e tich munjo be gitiyono gana jo Kenya. Onge ng'ama oseyiecho bug Kenya Kwanza mar manifesto mane gidhi godo e nyim jopiny. Ere kaka tich koro tamogi giwacho ni ng'ato ng'ong'onegi. Ng'ama ng'ong'onegi ok iwacho ni ywak ogwang' ok mon dhiang', ywak ogwal ok mon dhiang' modho. Ayie kodi kabisa. To dwani mondo ing'e wach moro ka. Theory mar opposition ni keto serikal tesre en gima itime i bunge. Ok time pap kama ne itime ni. Ka itime campaign kidwaro loch. Nitie opposition koni, nitie serikal koni. Koro ka ji odhi e bunge to jo opposition wacho ni kama e ka serikal ok ti maber. To jogi duokogi. Kacha iluongo ni od bura. Kama buche mineno wayale rally e papgi. Magi wayala ni mondo wanyisre ni wan gi joma ng'eny. To piny ok rit gi ng'eny mar ji mochokore rally. Piny rito gi joma oyier mochokore e bunge. Joma nie bunge ka eman gi mandat mar jopiny. Gin ema jopiny gi omiyo gi teko ni gidhi giyal bura e od bunge e loge. Omiyo ineno ka inyiso jopiny ni ng'eyo opposition no kete ni keto serikal tesre ei bunge kacha mantie government go opposition. Oko ka gimoro amora miyalo en onego bed ni ji campaign ni dhi kawo loch. To mar ariyo, ka un serikal tiyo to usiko ukete gi weche ma nyaka gidwoki nyaka upengi pingo to beber. To ka nitie gima nyaka pingi emomiyo idwaro ni nopo Kenya e constituencies 290. Noganda koganda momi constituency oyier wuodgi achiel mabith kata nyargi achiel mabith manyalo dhi keto joka tesre e wach manade mantie od bura. To ka uno yieru nudhi od bura to kunyal dhi tweroru gi jowete wi od bura kacha mondo ukwergi ni ka utime marach ka utime maber gino utime marach mok wadhi kalo. Ka namba motamou to winj duondu kupengo gino mondo jopiny okaw notes ondiki ni joka notimo marach. To ka jaote mane waore od bura okwerogi to nikech ging'eny gitamore winjo. Koro higa manyien kabiro to wabiro lokogi mondo waket joma ng'eny manyalo tiyono kaka wadwaro. Alright. Nyaka gi sani wan ka piny owacho duokore gi joma keto gi tesre. Chike mag piny Kenya ok oketo ayanga ni ma en apisi mar kweth maketo wa tesre. Ma en achiel kuom gima nyicha ne jatend piny temo wacho lieko ni mondo mi oketie katiba mondo bed gi leader of opposition kata opposition office mayango ni ma kore jakom kata ma jatelo maduong' mabiro ng'iyo serikali machalo kamano. Penjo mara ni aina ang'o mochuno ni nyaka serikal duokre gi joma keto gi tesre. Nikech nwanene kinde loch Kibaki ni nyalo dir weche, nyalo wach gik moko timar to nowacho ni jogo ubro wuoya. Ang'o mamiyo serikal masani mar jatend piny William Ruto ento to oketo ni gimoro amora mowach gi kweth ni nyaka duoki. Dongo ang'o mamoneno ni ma samoro nyalo miye peke weche mag tich mare. Gimomiyo nyaka duoki nikech gigi wacho gi ok e galamoro. Tiende ni ng'acha nyiso jo Kenya gik ma samoro e wang' serikal ok gin adier. Ka serikal ok oduokogi tidhi par ni gin adier to yiero moro be biro mbele. To nitie samoro minyalo wuond jopiny. Nyaka serikal ema nyisgi ni oyo gino ok tim kamano itime kama. Kaka wuono koro bawuoje inyiso jo Kenya ni serikal ni emomiyo udenyo, emomiyo mogo siling 200. To waduto te wang'eyo ni kata kane pok wadhi e yiero mogo ne siling 200. Waduto te wang'eyo ni serikal onge puothe gi deche mogole bando to dhi uso ne jopiny. Nyaka bando ma jirandi no uso ni mano pure bath dhodi ituone serikal oduok nengo ni chien. Eto serikal dhi duoko nengo ni chien koluwo kanye. Omiyo wawe wuondo jopiny gi weche manono. Serikal onge teko mar dhi duoko nengo bando na mana pure puotha gi pesa na piny. Omiyo gima serikal nyalo timo onyalo make sure ni jopiny wang' ni opuro cham mang'eny makoro joma nigo matin go ok nyal keto ne joma dwaro nengo man malo. To mago ok nyal tim godiochieng' achiel, be ok nyal tim godiochieng' ariyo. Nengo pesa kodhi malo kaka osedhi Kenya ka. Ok en no dhi nikech ne ji ochamo muma in October or September. No dhi nikech gini osebedo ka wuotho economy wuotho marach kaka wuotho no mochopo kama chopeni. Ang'e ni history mar the Kenya shilling bedwa ni ng'e. Sama ne Kenya shilling okungo chopo mokalo 100, finance minister ne former president Uhuru Kenyatta.
ene mochako bedo president 10 years. Onge chieng' ma Kenya shilling osedoke ne 100 to dhi adhiya makoro nochopo 120 sama noa. Wach ni te dang' iting' ikete wi president manochamo muma nyoro. Okay. Okikete wi president manochamo muma nyoro. Singo mare gi dhoge. En ni waburo duoko nengo ni piny nyaka chiegni siling 70 gi wiye. Ang'o momiyo ma pok otimore? Dipo ni macha ne en siasa mar wuondo jopiny. Gimiwacho no ichalo ng'ama penjo japuonj. Ni japuonj ni loso scheme of work ni biro puonjo quadratic equations, ibiro puonjo statistics, ibiro puonjo algebra, to dakise puonjo to koka tam pok orumo. To samoro ma scheme of work mar higa achiel mangima. Manifesto mar President William Ruto en manifesto mar 5 years. Mitimo gi budget mar Kenya. Japuonj wang'adi matin. Iwacho ni kane gidonjo ni nitiere gik mane giwacho ni gidhi timo. Achiel kuom gini iwacho ni ngima ne ok yot e kinde cha. Mane gidonje telo. To ne giwacho ni ma achiel kuom gik madhi gidhi kete maino sama gidonje telo. Mana dier. Ang'o momiyo koro gini lokore bedo mar higni 5? Nitie gima pok okete maino. Manifesto cha kaka nondike cha nen mar higni 5. Ok ni kata gimoro amora mane giwacho. Koso ni paro ni gibiro ndiko manifesto bang' higa ka higa koso bang' dwe ka dwe. Manifesto nen mar higni 5. Nitie gik moko e manifesto mibiro tim sani, moko ibiro tim bang' dweche 6, moko bang' higa, moko bang' higni 2. To moko bi chako sani to biro rumo bang' higni mang'eny go. Gima duong' moloyo ni ji odenyo, ji dwaro chiemo ma nengo gi nyalore. Yes. Chiemo ok en gimi puro kawuono to kiny ochiek. En ng'ama riek kabisa ma paro ni mondo oganda obi oyud chiemo ma nengo ne yot e higni mabiro. Amigi kothe mikomo, amigi mbolea ma nengo gi yot. Mano iluongo ni long term sustainable solution to the problem. Tiende ni konyo chandruogni e yo malach kendo madhi mabor. Iluongo ni igolo chandruok kapok chandruok obiro lokore masira e ndalo mabiro. Kendo mano kotim to koro ji biro ng'eyo no nego wapur cham maromo kama eka bech gik moko dogo piny. To ng'ama wacho ni bedo president nyoro koro kawuono nego be ni nengo bando dok piny. Itima ang'o momiyo nyaka dog piny? Idhi wuotho gi joma nigi bando te michulo gi bath bando no moko. Nikech ing'eyo ng'ato uso cham kaluwore kaka noyude kata kaka nopure. Omiyo wabeduru joma nigi orruok. Nikech wambe ka chiemo ripo ka Nyasaye ma jagwedho oganda ni ogwedho wuodwa no mobedo president. Embe doher ni kobedo tiyo to ng'acha riti utiyo kosetieko timiya report card. To ma iseto ne ng'ato penj to tam pok orumo. Iseto ne ng'ato penj to pok otiyo kata higa. Wabede uru joma beyo. To bende king'iyo weche miwacho gi, wawe wuondore ni ok wane. Nyicho chak gini ni nokwal kura. Koro wadwaro lojni. To kage yudo ni gino kelo anyiera ne gin. Koro gichak giwe wacho kwal kura, wadwaro lochwa, gidonje wach chiemo nigo gitek, wadwano duok piny. Wabeduru joma joratiro e weche manade mwawacho, e timbe manade mwatimo. Romo mar Azimio la Umoja, kanyalo mana gilo matin, japuonj en romo mawach ni ji poro wach. Jopiny bende nyalo wuoyo, ginyalo wacho ni wan magi ma wadwani mondo mi. Nikech oparo ni kweth maketo piny wacho tesre onge ga pisi moyiedhi. Mana dier. Ma oket negi. Ma wacho ni ji nyalo dhi to ndiko to wacho ni koro barua ni andiko ne jatelo makama man jatend kweth moyiedhi. Koro nyiso ni nitiere rombe moko minyalo tim kaluwore kod kaka katiba oketo thuolo ni ji nyalo romo kendo nyalo go mbaka ka en romo mar kwe ma onge chonjo. Maye wanyalo wacho ni kuom thuolo duto te Azimio osebedo ka nitiere gi rombe mag kwe. Onge kama midhiero senene minyalo wach ni ji noringo kata kama. Polise bende poko otimo gimoro minyalo wach ni gimoro notimore manyalo kelo chandruok. Ere richo ka ong'is ji midhiero manitiere gi sani nikech piny owacho nyalo biro penjo ka higni 5 orumo. To jogi nene gin kanye makor ka sani gibiro ni watimo marach kata ni watimo marach kuom higni 5. Midhiero nene kanye. Ang'o mane mono gi wacho nwa seche gi mondo walos gigi kaka saa medo dhi mbele nikech iwacho ni en progressive. Weado kodi kama ichake koda mar system mar government. Katiba ma wan go kawuono ni iluongo ni presidential system. Katiba ni ng'ama notelo ne molojo manotelo ne te en Raila Odinga. Kendo nong'eyo, kendo nopuodho, kendo nowacho ni wadwaro presidential system kama onge leader of opposition. To mano no odilgo nang'o? No dilgo ni ei bunge kacha ibiro yier leader of minority gi leader of majority. Mabiro miyo ofis sirikal machamo pes sirikal maringo gi mtok sirikal.
man office minyalo ndike barua mora mora midwa no wacho opposition. Mar ariyo, ikoni kowuogi jopiny konyis jopiny. Aparo ni choko bura magala moro minyisruoke ni ji ng'eny tinyisogi ni sirikal timo marach kama nyaka wabwatim kama. Mano en gimiluongo ni incitement. En thuo jopiny gi sirikal mantie. Tan kaka ng'ama ja siasa and sociology ang'eyo gimomiyo itimo mano. Gimomiyo itimo mano kawuono en no ganda na mar jaluo ni nodhi ohero president matiyo nikech owuok nodwa dhi tiyo nyaka piny luo. To ganda na mar luo ni en dech ng'ato ma giwe ni gidhi ne president matiyo to dong' nono mondo giduog iri to in owadgi itugo dhawo gi libamba to gibede ng'e. In kawuono kuketho rugo wadu to owadu dwa ni dogo bedo siepne to tugo dhawo gi libamba to bro neno kiere konyo lweny. Nyaka gie sani robe mag Azimio ok ng'i mano oganda luo. Kawuono ni ne gintiere gwenge mag Busia. Mathoth oganda manitiere kuno gin oganda luo. Nyiso ni gini waparo ni wanyalo gole e pacho ka e paro kata wach ma in goro ni gin gir oganda chiel. Nyocha ne gin Machakos, chieng' mane ODM otieko buch gi Machakos ne giromo oganda moko, kawuono ne gintiere gwenge ma Busia kocha. Kupogore gi mano nyako Ramogi, ageno wendo mar Salim Odeny ma bende ne owinjo bed ni bedo SBO marwa ma Kisumo. Sasa modonjo to wabro dhi ka tudre kod achiel kachiel mondo mi nyiswa paro ma en godo e weche ma wawacho gi sani. Japuonj ka were kod mago motenre kod rombe ma osebedo gik ma samoro wachore. Jatend piny William Ruto ne wacho ni odwaro ni kweth maketo piny owacho tesre obed mojiwore miluongo ni robust opposition. To kwa ng'iyo sani chal ka gima nitiere wino moro mochiki ma odiro low moro ka moro mondo ywa jomoko. Bende pod piny owacho nigi chung' mar bedo gi opposition kata kweth maketo gi tesre mongirore, koso piny owacho dwa ni mondo mi obar kweth maketo gi tesre? Adwa ni mondo anyisi ni onge ng'ama osewuok e party ne mano yierego modhi e party mar ng'ama chielo. Gima notimore mane joluo odhi State House wajumbe en ni jaluo moyier ma jothurgi ore ni en tudruok e kindgi gi sirikal onge gima nyalo mono gi ne dhi State House mar Republic of Kenya kata dhi neno president mar Kenya. Sama President William Ruto ni State House kata Harambee House, en president mar Kenya, ok en leader mar UDA. Dine joluo ka wuog ka madhi e headquarters mar UDA. Eka koro ne wacho ni oyo jogi owuok we ODM dhi e UDA. To bende wach moro ng'iye piny luo ka ni koneni kiwuoyo gi sirikal to nitie gimomiyi wuoyo kodgi. Sirikal eman gi teko mar implement gik moko. Nya neno kaka Magoha makoro Nyasaye oket chunye kama okwe wuotho e piny katimo gik moko e lo sirikal. Nya neno kaka Kithure Kindiki makoro tiyo sani wuotho e piny katemo loso gik matimore e sirikal. Ka jogi ema loso gige sirikal to tami ni ok iwuo kodgi, ere kaka sirikal biro tiyo? Nya neno ka mujumbe magem Elisha Odhiambo odhi onyiso president ni president e igem yalaka nitie kamiluongo ni Nyamninia kama nitiere pau jo VOK machon matinde KBC. Pau ni tinde timo nono nikech yore lendo masani, teknoloji mar lendo masani tinde opogore gi machon. Pau ni timo nono. To e bathe ka nitie Odera Kang'o University modhi odi kama deny. Dwane kech piny lokore wakaw pap ma Nyamninia ni mondo wami Odera Kang'o University mondo igernwa university maduong' e piny ka. Iparo ni William Ruto dino ng'e nade ni nitie Nyamninia matimo kacha nono to Odera Kang'o be orem gi thuolo minyalo gere. Donge idwaro ng'ama ne jopiny oyiero madhi wuoyo e lo jopiny mondo dhi onyis president ni nitiere thuolo ka wiket koni mondo dongruok odhi nyime. To kane oling ni ok odhi ir president, donge mano nok timre. Ipani mano ok inyal time od bura kaka ne wacho ne ujubed ni giwuoyo mane od bura. Ginyalo time od bura. Ting'e ni od bura onge president ma implement gigi. Od bura onge it president. Kendo dhi wuoyo od bura, tiyudo ka od bura kama gintie no joko chacha pingo wachno. To kiyudo it president one on one, to wachno donjo minyalo kata mi duoko sano.
To be wacha kapar ni gimoro. Wawe wuondore ni wan gi gimiluongo ni double speak. Samane Raila Amolo Odinga omosore gi President Uhuru Kenyatta tarik 9 dwe mar adek 2018. Wach manonyiso maduong' nomiyo gimosore ni mondo dongruok obi Nyanza e yo mayot. Kendo sama gino nochakore, Raila Amolo Odinga ne wacho ni wach mar yiero to konya wuoye, kata obiro chungo konya wacho sano. Bende ok owuo nikech Uhuru wacho ni bro support. Owuoyo ni mondo dongruok obi. Kendo koni dhi maromo gi president, emomiyo koro pot biro Kisumu. Kendo dhi mana miya romo kode, emomiyo koro reru mowuok Nairobi kadhi Kisumu, losore maber kaka losore. Kendo wuor mana los kode, emomiyo idwa kel ei Kanuka gimiluongo ni Industrial Park. Kendo emomiyo iloso gik machok ginene. Ento sama notimo mano, dak ne upenje ni dari wewa ODM idhi e sirikal. Sirikal nitie chik mawacho ni nyaka tim development maromre. Mano dak no wacho. No wacho mano. Jomane keto piny wacho tesri, jomane nie sirikal mane paro ni mosruok no noko dhi korgi, no wacho mano. En miriambo kosa dier. Jo ODM to noko wacho. Kawuone ka giwacho. Jomane keto piny wacho tesri kinde no manie sirikal no wacho nango. No wacho ni ogol ge sirikal koro dongruok dhi kocha koro mage sirikal. Yes. Ang'o momiyo jogi ka koro wacho ka koro jomoko dhi machiegni ginto kik giwuone jogi dwa dar wuok masa moro ntiere gima George, wapuonjore kuom jatendwa Raila Odinga ni kidhir sirikal to dongruok biro. Koro ka en mopuonjowa gini, ma kendo bang' yiero chako nyisowa ni tiuru gi sirikal mantie mondo dongruok obi. Ang'o mokoro lokore? Gimo lokore ni en sama no dhi South Africa cha, oneno ka President William Ruto dhi luo Nyanza, ma ji ogone sigalagala manogo mogik kane igone wach yiero. Raila Amolo Odinga mano wacho ni wakarwaka uru jatend piny. Nyiso ni ne onge gi richo, no konyal neno nyiego nikech nonyiso gi ni kik obiro mondo mi uruo kodu, kik ubed gi chandruok moro amora. Ere kaka inyalo wacho ni oneno nyiego kendo bang' timo ma? Kare waloknu gima notimore nikech atemo mondo protectu mondo kik akuod wiu ahinya. Sama ne wabet Rarieda e dala gi Waziri Owalo, Gavana Masia James Orengo nobiro landonwa ni bang' saa achiel mokalo na wuoyo gi Raila Amolo Odinga ka en South Africa. To koro adwa kwayo President William Ruto ni bedo wuoyo gi Raila mondo dongruok odhi nyime kendo kwe obede Kenya. Gima temo wacho ni mano ne wacho. Tiende ni Raila nong'eyo, nodwa ni mondo wuo gi President William Ruto. Kose wuoyo kode, to gi odonje sirikal. Kaito koro kose donje sirikal, to koro en owuon ema sama ne ji dhi e yiero, no miyo ji otiko jomidhi yier. Tiende ni en emoyiere piny luo. To koro joma dhi bedo appointed e sirikal, be koringo donje handshake machielo, to en emodhi chako yiero joluo mi appoint e sirikal. Japuonj mano ne dho Orengo, ne oken dho Raila Odinga. Ananga mariek. Korengo biro kuongo lando. Ne dho Orengo ma ok ne dho Raila Odinga. Odinga. To kuongo lando ni ne giwuoyo gi Raila Odinga. Gipani no konyise ni mae gima dhi wacho ne president. Owacho ne giwuoyo, nok owacho gima giwacho. Nok owacho ni Raila onyisa ni mondo en openjo mani mondo mi ubed kaka piny Kenya odongre. Dongidu uwuoye gi owadu ma Raila Odinga mondo uneka kunyalo kelo piny Kenya kanyakla gi kwe mondo pokruok kik bedie. To ok no wacho ni no awuoyo gi Raila to no wacho na kama ni mondo abi anyisi kama. Gin gik ma ji nyalo wacho e siasa nikech ma en jatend piny, to ji nyalo wacho winji mondo neni jomoko beda accommodated gima chalo kamano. Nitiere kata jok ma bende osewuoyo oko mar siasa. Kata mana jotelo mag dinde, kata mana jotend NCIC. Wacho ni gima dwaher ni jotelo duto ma Kenya ka unyalo bedo piny mondo uwuo. Mano ok nyis ni ng'at achiel emano nyisogi ni mondo gidhi gi wach mano. Japuonj, apenjo wach mar opposition kata kweth maketo piny owacho tesre. King'iyo diponi piny owacho nitiere gi maling'ling moro mar pogo kweth maketo piny owacho tesre gi ediere. Onge gima kamano nikech mokwongo joma dhi ir piny owacho gine ma gikwayo ni losnwa uru thuolo mondo wadwa rom gi president mondo wawach 1, 2, 3, 4. Ing'e ni chieng' mane President William Ruto nodhi Homa Bay County, kata odhi onindo Kisumu State Lodge, kata okinyi ne odhi Siaya. Wajumbe te no mane okoromo gi president Homa Bay, ma Migori ma Kisumu nyaka ma Siaya, noringo modhi opong'o State Lodge Kisumu ka gidwa ni mondo girom gi president giwach ni gi weche manade mantie. Gimomiyo macha to ne ok okelo lweny mana neno ni pok onyisa gi jo Azimio. Joka no dhi man ka chope gate, ng'ama kongo yudo karite gate kanyo dwa donjo en governor ma Migori ma en Mheshimiwa Ochila Yako.
gi jomodongo girito kendo gidwa donjo kendo ing'e ni thuolo mar donjo kanyo nomigi motelo moloyo kata wan joma nyicha wuotho gi joma ne president oyiero e sirikande omigi thuolo magidonjo magine magidhi bedo gi president magiwuoyo kamano nikech president ne dwa winjo ni to joma jopiny oyiero mondo okel ote gi iragi wach mane magin go mondo atim nikech an kaka oseyier an president mar Republic of Kenya ok an president mar jodalawa ok an president mar UDA ok an president mar Kenya Kwanza iyieri mondo ibed president mar the Republic of Kenya kendo ichamo muma kaka president mar Republic of Kenya koro kidhi State House idhi neno president kaka president mar Kenya kidhi State House Nairobi president mar Republic of Kenya kidhi Harambee House president of Republic of Kenya kidhi ka minister mar Kenya to kidhi office mar UDA mano to koro idhi kaka party mano koro siasa mano koro defect omiyo nyaka wapuonj jopiny mondo jopiny ong'e gik moriere wach mar bago jopiny gi wach kiani onge kiango wawach ne jopiny adier nikech e kind jopiny kantie jomoko mariek ta miriambo toga wanyalo wacha miriambo igni to chopo kamoro makoro jo chako penjo ni ka onge adier. Okay, in kako doyo wedi antie japuonj in miwacho kaka sani ni chak inene karang'o makoro wacho ni wang'i koro neno mopogore kaka samoro ni nene kinde mokalo ma ang'o miwinjo ka wacho midwa ng'e kana chako wacho chon kosa chako wacho sani pogruok mar wach miwacho ni miriambo tow adieri neno adieri ni nochako neno karang'o kaka in kaka japuonj adwa nyisi wach moro manyaka ing'e. Yes. Piny luo ka nosediwa boksi moro to we anyisi kaka inyalo di dhano ma dhako nyuole box sana sana itime din kabisa ing'e gidi mulundi din itime din kabisa kidwa ni mondo ikonj jomoko bed jogi tik nyiso gi jasigu ning'e ni ma jasigu ma kaonge to tieko mar ariyo iuso ne gi geno mar ngima maber nyime maka gisetieko lweny miketo giene to gidhi neno mar adek ibedo jatendgi e wechego te koro tiel adek gi emigero go wach mar lup machalo mar din ma ji nyalo luwo ng'ato machalo din nikech kidwa we luwe tiparapara ni jasigu cha dhi tieko to kidwa we luwe tiparapara ni kuma ber ma ji dhi e nyime cha dhi kethore koro en isikiluya luwa jasigu ni usiku kata ng'ama koro ok jasigu kata ng'ama no osiepene chon mane gimadho go chai koro tuoni ni mano jasigu mondo med luwe paradise moketi ni dhiye mangima dhi bedo maber cha be ok chopi nikech chieng' mochope paradise no to din no kethore mane machal ni polonge mane machal ok awacho ni koro polonge ni korigori gi jolemo hapana ata mana wacho ni iparo itemo wacho ni gimoro maber ma samoro geno ma piny nyalo bedo godo nyalo bedo maonge ma iketo ni mana geno ma ok chop nyaka chieng' moro ng'ama miyo keto geno ni oyuda gima dwaro din emano o inspire that thinking ni din emano kelo paro machalo kamano ni ng'eyo din ka inyiso wa ni Yesu biro duogo ok oduogi nyithinde nyuolo manyien Yesu biro duogo ochiegni duogo to ok oduogi iwinjo marwa ni bende adhi bedo president ka yiero ni ka tachamo muma yiero ni ka achamo muma eka din ok gore piny to kichamo muma to din dhi gore piny tok kitieko tamni mar chamo muma ing'eyo nitie gimoro buk moro mandiko miluongo ni Why African Kingpins Do Not Want to Be Presidents. Nango inyayo yudo kingpin achiel ok adwa chiwo example gi Kenya ahinya nikech jomoko biro paro ni nitie ng'at mageto nitie ng'ato ni Mongozuthu Buthelezi South Africa kucho en kingpin ma Zulu Kenya wakabe wan kaka joluo wan ji 6 million mano romo gi country miluongo ni Denmark kikao ji 6 million iketo jogi moko pingi inyalo dak above the law ma in kata chik mirito onge ka ng'ato koso ni tikao jogi moko pingi gi adek to de chwade titieko wachno ka ng'ato ni ofisi midwar yembe tich tikao jogi moko pingi adek tikone dhu ka ng'ato ofisi witoko ka nitie gi ng'ato midwar ma sirikal dwar yembe tich tikone sirikal ni ichoko jogi tidhige street tikone ni sirikal kuriembo ng'ane tich to wadhi ketho uchumi ma Kenya to ka nitie ng'ama idwano ondike tich tikone ng'ane nyaka ndike ma kok ondike
to wadhi ng'anyo nyaka juma rum. Mane kaka African kingpins nyalo tiyo gi joma luwogi kaka din makoro gin gidak above the law. Gin kata kidwa mako gi tiparo ni to ng'ani komake to joge ka ok biro to gik moko Nairobi katieko, joge ok biro to gik moko South Africa katieko, joge ok biro to gik moko Zimbabwe katieko, kata Uganda be nitie kingdom moro kanyo mabaga. Jogo ok dwar, nikech pare ni kin president ma Kenya tichoko ushuru gi te, tidwa ni ger go yo, idwa ni chul go mshahara, idwa ni tim go gik moko monego piny tim. To ka ina tribal kingpin, gimoro amora ma didonje lweti e yor tribal kingpin no momiyi e yo moro achiel kata machielo en mari ma ng'ama penji kumitere gi gimitimo gonge, pesa ni no mari te. Alright. Okay. Adama na paro ni nyikwara Mogajwang ni wendo marwa machielo iluongo ni Salim Odenyo bed ni nitiere studio marwa ma Kisumu kar kamano pod warite kochopa ni kana sing'isi en bende en jasiasa ma en jalo mosewuotho e paw siasa ni kendo owacho ni oseluoro piny gi rombo ka nyalo tiyo gi dhok moyero ga tiyo godo. Kendo wageno ni kodonjo moseikore to biro tudre kode nyakwara Mogi achiel kachiel kowuok e studio marwa ma Kisumu mondo ng'iswa ni to en kaka ong'iyo gini kaka weche chale ratil ka oketo ratil ni piny owacho wuok oko mar baro Jubilee kod ODM ongamo gi koso piny owacho ni en ka agenda mane japuonj mane wach mar mano wacho mar romo gi jatend piny bentie thuolo ma jatend piny nyalo ore kwayo ni japuonj Odoyo Wede luongna jaduong' ma ada wuoyo kodgi bentie thuolo ma jatend piny nyalo time mano. Magi jodongo bila magi achiwo ranyisi gi jodongo mano timore ke jatend piny en jatend Kenya te. Ing'e ni katong' ni ok en jakeny Kenya te to doketa keta ni oganda ma kata oginene West of Rift Valley un jatendu en ng'ane oganda ma e Rift Valley un jatendu en ng'ane ma koja to kikete yiero to map mar Kenya to kaka ogore no ng'amo mbulo dhi olwarne mochamo muma e jatend ji te mane piny no to ka nitie kweth moro kata gibed jodongo kaka iwacho no ma jatend piny neno nitie gimoro ma kowacho kodgi wang' gi wang' eka gino dhi timore eka gidhi winjo gima mone luongo gi onge. Wawuondre ni koro sani oneno ka piny luo dhi marach kabisa kendo gik moko ok timre kaka chik wacho kata kaka doher ni mondo timre mondo dongo ruk dhi nyime. Yes. Onyalo nyiso jotend luo ni luong na uru jotend luo kanyo ma piny ogeno ma kowuoyo to piny ong'e ni ng'ane wuoyo mondo gibika mondo wawuo kodgi apenj gi penjo gi duoka ambe gi penja duokgi to kwase duokogi to ji ochope kiwango moro mawinjore. Ing'e ni kata sami wacho ni jowa gi loso rally mondo gidhi giwuogo gi jopiny. Nitie gimi luongo ni wuoyo gi jopiny to gi wuoyo ne jopiny. Gima gitimo cha en wuoyo ne jopiny. Ma ka ng'amo wuoyo mogiko tieko microphone ni oketo piny ni ta to buro kethore ji dhi. To wuoyo gi jopiny en ni inyalo penjo jopiny penjo to giduoki. Gimbe ginyalo penji penjo to giduoki. Inyalo pimo negi story to bang' pimo negi story to gipenji penjo mantie. Inyalo wacho negi weche to bang' wacho negi weche to ginyisi weche ma ne opogore gi marino. Ginyisi ka gimbe pachgi achalo. Mane miluongo ni wuoyo gi ji. To wuoyo ne ji to chalo komanda. Inyiso ni ma timore marach, President William Ruto timo magi ma, otamore timo magi ma, okwabi yie. Kaito microphone iketo piny. Mano to incitement gi kisungu. Akiani dholuo tiloke go maber nang'o. En athuya. Mane ne keto gulume wiji. Or mane dhi e dala ng'ato tikone ni ng'ane mano ketho gine ma dala uka koro en kama to joywa bete ji dhi e lweny. Omiyo lweny ni itiyo go mar kelo bi mar ng'ato malo. E piny Israel kucho gin gi wasiki moko manyaka chieng' miluongo ni jo Palestina. Kata kawuono pod gin wasigu. Ka jatelo ma Israel nyalo neno ni mbine dok piny to tugo dhao to kado jo Palestina kabisa to mbine idho malo. Kata piny Amerika kucho ka mbi mar president mantie dok ga piny to yudo ko nyalo tugo dhao kata Middle East kata onego jasik Amerika moro tineno ka geno kuomio dok malo. Omiyo ng'ama tugo dhao gi jasigu tuge mondo joma en go alwora ne ka omedere. Dhao migo oko kelo riwruok e dala. Alright. Japuonja nyaka gi sani piny owacho dhi nyime gi timo tijene. Kendo
joma keto piny owacho tesre bende luwo weche matimore mondo piny Kenya obed makare. Wang'iane e wach mag rombe miwacho kaka ikelo gino. Nyalo bedo marach ka joma keto piny owacho tesre obedo gin giluongo ji giromogo. To jatend piny koluongo ji ma samoro luongo kata kweth moko mag jodito moko to mando koro ber wapam. Nikech wacho ni samoro jatend piny nyalo luongo kweth mondo gilalre. Mana adier. Kaluwore gi chokruok maduong' mondo mi ulalru gi ji kamano nyalo bedo matek. To jogi bende nitiere jok mane giyiero ma samoro romo gi jotelo gi nyiso gi ni biuru lima kama mondo magi gik ma jopiny dwa ni onenu kata wuo kodu. Ka giwacho weche ma giwacho go nikech ing'e gimomiyo penjo ma japuonj en ni juma achiel mokalo chien kucha bang' jatend piny Kenya William Ruto wuok achiel kuom kanise moko Nairobi ka to nodhi oromo gi jopiny oko e galamoro e apaya mong'iso gi ni magi mama bende gidiro kwe wang' kweth maketo gi tesre. Mae nyiso nang'o giywang' ng'ich koso ang'o machuni koro nyaka gidhi gin bende samoro e ndara kata gibed gi rombe mag giwacho ni mag kanisa to ji bire mang'eny. Ing'eyo osiepa onge gima nowach Kamkunji kacha mopogore gi manowach Jakaranda, mopogore gi manowach Kibra, mopogore gi manowach Lwanda Nyoro, mopogore gi modhi wach Mumias. Kane en gimi wacha mondo jopiny ong'e adieri to nosewachi onego rum. To kisiki wuoyo iwacho the same thing again and again and again. Ichalo ng'ama yalo injili mondo lok pach jopiny kuom sirikal mantie. To mano idwaro go ni mondo ang'o motimre. Nyalo bedo ni idwaro mana nitie gimoro midwaro kuom sirikal, midwaro ni sirikal owi ma kok omi tidhi keto gi tesre kaka ben. Waduto te wajoma ni Azimio gi maonge gi jotend gi te. Wang'eyo ni piny mantie kwe e madongore. Kendo waduto te wang'eyo ni sani kata wago koko manade ok wanyal loko president mantie matiyo. Karang'o mwadwaro? Gimwadwaro en ang'o? Momiyo wadwa luoro piny kwa wuoyo gi ji wawacho ni gik moro achiel mane wawacho ne gi kuonde gi te. Gimwadwaro en mokwongo na nyisi ni gima ne idwaro en ni mondo sirikal mantie owuo gi leader mar kweth mapingo piny owacho. To ok nyalo weyi ni bedo gi kegi kendi chame. Ni sama ni yiero cha ine mane pango jomiyiero. Sama osetiek yiero ine midwa chako pango joma donjo e sirikal. Dangi bed ja opposition to sirikal be mari. President William Ruto dier mondo yier kende jomodwa tiyogo e piny Luo, e piny Kikuyu, e piny Mwate mondo mano bed sirikal mare. To imbi opposition obed mari. Kaito koro ko opposition ne ka sirikal timo marach to gikwer kata giwuoyo. Be kwer ok kony, gima konyo en lalruok. En wuoyo koneno mera di tim kama di koro ma timore. Wan kaka opposition mae mwaneno. Ma ka enen to opposition koni wapango ji mwakoni minister mar health en ng'ane. Wamanya ne korwa koni ng'ama nyalo bedo opposite mare. Ma kotimo gik maricho to pimonwa to wakwere. Okay. Japuonj wang'adi gi kanyo. Wadhi e yweyo moro matin, wayud weche manyien e yo machuok. Erokamano. Ka waduogo pod wana mana kama ikete no. Erokamano. Adhi penjo moro motenore gi wach mane wacho kaso wadhi e machielo. Koro yie mondo wayienge gi kanyo wayud weche manyien e yo machuok nyaka Ramogi ka wanyisi godo moaiko ni koromo saa 3 mar otieno makawuono e Ramogi TV. Pare nyaka Ramogi twak en ratil odhiambo makawuono mar tarik 12 dwe mar 2 2023. Odhiambo ni nyaka Ramogi kik idhi mabor nikech wan ka gi japuonjo doyo widi wafuono weche mamiyo samoro waneno ka pogruok moko bedo. Tang'o mowinjo bed ni timo? Wang'iyo kaka piny owacho osebedo katiyo gi kweth ma bende keto piny owacho tesre. Wawinjane weche ma wahiko ni koromo saa 3 mar otieno. Mimi ni mama wa watoto 12, lakini niko tu na watoto 2, wale watu waliweza kusurvive. Nifanyie ectopic pregnancy, usitumie family planning. Okay. Na ulikuwa na blockage. So ukitumia family planning inaweza changia tena blockage nyingine. The same year ikiisha nikapata ball, nikawekwa kwa bed rest. Nikiwa kwa bed rest after 8 months mali tu mtoto alitolewa
reba ikakuja. Nikatolewa mtoto. Nasikia nasi utamwambia aje. Nikasikia tu mama akipita hivi akasema kai huyo mtoto wake ni kama amekufa ukisikia akiambiwa hivyo. Mimi watoto wangu wenye watu walikufa hakuna mashishi ilihudhuriwa na mtu wetu hata moja. Ilikuwa kutolewa hospitali, nyumbani mnapata shimo imechimbwa, kusika ni kama kutupa na kurudi. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt. Hakuna kingine. Bolt ni chap chap. Unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Tembea Kenya na View Travel. 3 days Masai Mara from 14K. 3 days Mombasa from 13K. 3 days Diani from 16K. 3 days Malindi or Watamu from 17K. 3 days Samburu and Amboseli safaris from 20K. Self-drives and weekend getaways for 2 days to Naivasha, Nakuru and Mount Kenya from 3K. Staycations in Nairobi for birthdays and private celebrations from 4K. Call 0703-254-254 for bookings. Onego wachung kachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato miero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung kodi e miyo jalno miero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 883 kata 0785 40 38 20. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. Nimemwambia Profesa Kindiki atoke ofisi Nairobi aende aishi kule North Rift mpaka hiyo mambo ya wananchi kupoteza maisha yao iishe. Jatend Kenya William Ruto osiemo jonjore mamonjo gwenge mag North Rift ka bende okone jatend migawo mar Arita Kindiki mondo ogo tach e gwengego. Wale waheshimiwa wajia yote tulipatia kura, tulifanyia chochote ambaye kutoka MCA kutoka inaitwa nini Homare, hakuna mmoja anasaidia wananchi. Uhuru kod kech medo nyoro gwenge ma Kenya ka jopiny moko dwaro ni sirikal oyangi oro kaka midhiero maduong' ma nyaka ked godo. Kidhie osuptende wagote waloso health management information system, wadhi pogo basari ne nyithindo 20,000. E twak makende kawuono warango ka bende gavana ma Migori Ochila Yako osechopo moko kuom singo mage nyaka ne odonji e apisi. Machiegni kendo nyakora moga juanka kana singo nini bang' yudo weche manyien yo machuok mago manyiso mo aiku ni koromo sa dek mar otieno ma kawuono wadhi nyime kod twak marwa. Odhiambo ni bende daher mondo mi anyisi ni wendo marwa ma Kisumu kata mano bende dojo Kisumu Salimu Deny osedonjo kendo mana bang' nyiri machuok kende wabiro tudre kod achiel kachiel. Onyiso ka en owuon no ka ODM kata gi Jubilee kore serikal nitie kaka odonje gi kendo koro odiro gimoro ma temo ywagi kendo duodo tiendgi. Kapok wadhi mbele gi japuonj wendo na man kod studio kan tire mana moko kuom ote maseyudo ma daher mondo mi an bende aliw mana matin. Matthew Zonyash wacho ni ng'isna japuonj doyo wede ni an to adwaro dongruok ma yudo kowuok kuom jotelo moyier but kik ketie weche mag siasa. Mano wach ma owach kar kae kod
Matthews Onyach. Then nyisna japuonjo doyo wede ni kik wigi wil. Masa moro gigol dugwa oko kako oganda luo. Mana nikech nitiere gimoro ma inyalo dwar kuom piny owacho. Jakom wang'eyo kaka jalo ma osekelo ne piny ni, kendo gima ber mosebiro e piny ni bende nyaka luongi e nyinge, nikech mano e gima osechung' ne kinde duto. Kaluwore gi wach ma nwawacho seche ka, weche mag tudruok, weche mag wuoyo, weche mag sumruok paro gi gik machalo kamago, apenji ni nyaka gi kama wachopeni, wanyalo, oganda luo nyalo pamo ni giseyudo. Iwacho ni nitiere kako winjo bed ni piny owacho koyiero jatend migawo ma en ng'ane, to kako opposition bende bedo gi jatend migawo ma en ng'ane, manyisogi shadow manyisogi shadow cabinet, manyisogi ni magi mae manowinjo bed ni timo to kotime kama. Ng'ani udhi wuoyo kanye to onge apisi mar jatend kweth maketo piny owacho tese. Ng'eni koro kae kama iwacho ni ka en barua to wuok e opis jatelo maketo piny owacho tesre. Ka ibro yudo ka koro teko go teku moro beti. Koro we anyisi kaka itimo gino. Nikech kata ne bed the office of the official leader of opposition, onge ng'ama dhi donjo office no mondo wuo from there. Official leader of opposition, ng'ama tiyo tich mane onego ti an official leader of majority in the house. Tij office no konge, ka en kama indike barua, nitiere official leader of the opposition, sama wawuoye en Opiyo Wandayi. Omiyo onge gimorem kanyo. To jogi kosechoko weche magineno kadhi marach e migepni moketgie ni gin e shadow ministers go, shadow cabinet go, to gitero ne official leader of minority. Kendi ng'e bunge kacha, official leader of minority nigi pass priority to speak. Kende no nyalo wuoyo mang'eny molo jomoko gi. Mane mano take care of official leader of the opposition. Wach moro ni President William Ruto dwa keto office machielo mar official leader of opposition. En mana manyo ne joma noyombi kombe gi office ma ginyalo bede giti gi mwandu sirikal. Gima ok ging'eyo ni ka gidhi gipasore magidonjo office no magidonjo, ting'e ni koro ok gin retirees. Right. Mwandu magiyako ni gin retirees cha. Kecha aneno ko office Uhuru kete over 100 million, office Raila kete 78 million. Mano kawacho ni rach. Awacho no kete chik. Ting'e ni ng'ato koketo chike mochuko chike manyisi ane kare ok winjo gima wacho. Gima wacho ni samo osedhi oketne kech oketo. Wacho ni giyako, nyiso ni nitiere ng'at moro modhi kacha yako. Wacho ni machiko keto. Machiko keto ne gichamo cha. Koro mano 78 million cha. Yes. En ing'eno dhi bedo maonge nikech koro ok retire. Koro en official leader of opposition otiyo dhi. Right. Onge ni sirikal ok nyachame pesa diriyo. Wadhi Kisumu. Salim Odenya ma Wuodimbo ma Othorongo osedonjo. Ang'eni olewo matin kaluwore gi weche makakore kacha, kata kamano gikone to koro waseyudo Salim Odeny kendo ne studio marwa ma Kisumu mondo wawuoye kode, onyiswa ni en owuon gi kaka wadwa kete ratil, kaka wasebedo kwa kete ratil. Gi kaka gik moko timore sani, onyalo wacho ng'o kuom sirikal matiyo sani. Ahinya kotende gi weche mag kaka gisebedo ka giduokore kod kweth maketo piny owacho tesre, kod wach mar temo kata bedo osiep gi moko kuom jotelo manitiere kweth maketo piny owacho tesre. Gie sani Salim Odenya mosini oimore machiegni ahinya e studio marwa mar Ramogi TV ka nitiere Kisumu. Gik matimore gie sani inyalo wacho ang'o? Oimore ahinya, amoso nyikwa Ramogi duto ne oimore, kendo amoso osiepna japuonjo doyo wede ni oimore ahinya. Kaka piny owacho obedo gi sani, wang'e ni waa yiero. Kendo yiero en yiero ma otwere matimata kendo matek. Manyo otero ji nyaka e doho mamalo miluongo ni Supreme Court. Kanyo nogo bura nyo winji kendo doho nodwoko ni ker makoro tiyo sani William Samoei Ruto e ker ma Kenya. Koro Azimio nyoko dhi okoyombe yiero no. Koro ng'iso ni mano nyochiwo rusa mathuolo kende mondo William Ruto bed kaka ker, mondo los sirikal kendo mondo ta piny kuom higni 5 nyaka yiero moro biket kendo. Koro mano nyowito Azimio e gima waluongo no opposition. Katiba ma wan go sani to contemplate gimiluongo no opposition. Katiba ma wan go sani wacho ni minority gi majority. So Azimio nyodonje minority chama mar ginene coalition mar Kenya Kwanza ma otelne gi William Ruto nyodonje gimiluongo ni sirikal, koro gi form government.
wach mar mosruok ma giwinjore gi joma ni opposition dhano romo. Aparo ni ji onego ket into perspective mondo ji owinjre. Ni joma wabunge gin e legislature. William Ruto ni executive. Wan gi judiciary. Koro members of legislature kobiro romo gi ker. Kanyo wach mar political parties onge. Okinya wacho ni ng'ato we chama ne odhi romo gi chama machielo. Kech ker en ker mar Kenya ngima. En ker mar ji duto. En ker mar jo chama te nyaka ng'ama onge chama. So ka mjumbe ni mani e chama moro dhi romo gi ker. Okinya ngiso mjumbe ni koro we chama ni. Owe chama na to romo gi ker en ker mar ji duto. So anaparo ni gik matimre mag ji odhi State House, ji odhi romo gi ker. Kik wiwa wil katiba wacho ni ker mar piny en ranyisi mar riwruok mar oganda mar Kenya. Iluongo ni the symbol of national unity. Koro ka ji odhi romo kode, State House ok en headquarter mar UDA. Be ok en headquarter mar Kenya Kwanza. State House en odwa waduto kaka jo Kenya. Koro everybody nyalo dhi State House. Endo kapar ni kidhi State House iting'o kadi ni mar chama. Ni an kora biro ka an ja chama makama kata ja chama makama. Kacha idhi State House. Winjo ka kiluonge ni State House. Tena ni ot mar piny. Ma pinywa ma Kenya ka emoketo. Ma kere madonje kotieko to wuok awuok ok en od ng'ato wuon. Mane kaka nanene. Okay, erokamano Salim. Ng'ato nyalo penjore kata jopiny moko nyalo penjore ni to jok maketi tesre kuom ranyisi ami ranyisi in gi kayuochi moko migeno ma winjo bene kata kidhi to nyalo mako ni gweno. To gine makoro ineno ka gibadhore kuom ranyisi. Akete yo mayot ni jok munjo bende keto jatend piny Kenya tesre od bura. Ema koro oywayo bedo siepene kuom ranyisi. Mano nyalo bedo ni otemo nego mbi mar jok munjo bende kete tesre koso kati neno nango nikech ng'at mosiepni samoro wacho ni aoch wat kori lore mos. Aparo ni wan kaka jo Kenya ok understand system mane wadonje 2010. Ne wadwaro parliamentary system. Ne wadagi parliamentary system wadhi e presidential system. In a presidential system, eni bunge te kaka en note onego ket ker tesre. Kata ng'ato moyiere UDA, kata yiere gi Ford Kenya, kata yiere gi moro mar Mudavadi Amani. Joko te kata yiere gi ODM, bunge as an institution onego beni check executive. Koro waonge gi miluongo no opposition, onge ng'ama pengo piny owacho. Piny owacho nitie, wan gi majority, wan gi minority. But bunge as an institution tiyo kanyakla onego beni giketo ker tesre. Makata mbunge madala gi Tarbo onego beni giketo tesre asa bunge mondo ging'is gi oversight kaka piny owacho tiyo. But aparo ni wabedo trend in a wrong way. Maneno kata ka un jofwambo uluongo Raila ni jatenda binene kweth makwedo opposition leader. It's not opposition, it's opposing who? Waonge opposition Kenya ka. We only have majority and minority. But bunge oteka ka en no. En giteko mondo mi oping serikal matiyo ma en executive. Ochek kaka judiciary tiyo ka court, migao mar court mar ng'ado buche tiyo yo mok ni kare. Bunge ni giteko mondo chekgi. Migao mar ng'ado buche nogono be ka bunge ok ni kare okalo chik mok ni kare gideclare this is unconstitutional. Executive bende chik owacho article 115 ka gikalo bur gikalo chik gitero ni president ka president nigi reservation otamo bunge ni mayo ka yiera kodu dudok los kendo machielo bunge no be kaka en president tero budget ne kanyo ging'iyo president ka nigi chik mopende kedho tero kanyo ging'iyo so bunge tiyo kaka en owuon, there is no opposition. So wach mar ni ng'ato kia David Ochieng ora ka osiepna makoro nye wach lawo miluongo ni jalango Felix jogo kata ka giromo gi president en ok en tij jalango kata en wabunge ma ja ODM mondo check president en tij bunge kaka en note nyaka ja UDA nyaka jango gin gi mandate to oversight executive. We don't have opposition. One mana gi minority gi majority to mano tiyo mane bunge but ko bire e wach mar oversight to bunge te nigi mandate mondo oversight the executive ok wach mar opposition onge opposition. Alright, Salim ikelo wach moro motenre gi kwan mar jomoyier gi jomoko yier. Miwacho ni minority gi majority. Kinde mathoth ayudo ka jomoyier ma oyier gi duond bura ma odonje sirikal dok kuom thuolo mathoth ne sirikal. Jok moyier gi duond buche mamoko matindo miluongo ni leaders kata minority parties iyudo ka samoro gitemo nyiso ni gini kata ka kutime kama wan gi wang' machielo manene pogruok ni to biro nang'o kiwacho ni winjo bed ni bunge tiyo kamoro achiel mondo wang'e ni piny owacho
nitiere jok mang'iye dichiel ariat nyawang'o gwal? An aparo ni mano nobiro nikech ne ok wapuonjore maber e katiba mane wadwaro. Kane wadwaro katiba, moluor migosi Raila Amolo Odinga ne dwaro ni mondo wadhi e gimiluongo ni parliamentary system. Maker iyiero gi bunge bedo piny to joma majority ema chiwo ker kaka timore e pinje mag Ingereza. To jomoko ne dwaro presidential system. Ing'e system no wan go chien was a hybrid. It was a mixed, both parliamentary and presidential, no kikore. Minister bedo kendo mbunge. Koro eni e bunge to uweyo koni be. Any executive to any bunge. So it was a hybrid. Ne wadwaro mondo wabed gi parliamentary system. But Kenya no year in 2010 mondo wabed gi presidential system. A presidential system onge opposition. A parliamentary system nitie opposition. So aparo ni en mana gik moko ni pok wapuonjore mondo wawinji wan kanye wachomo kanye. Koro samoro ko yieri e chama mar president to ilo waluwa kata gik moko ok ni kare tilo waluwa. Mano bok bor kata gi chama mar president na thurwa ka. Ka ng'ato yiere Luo Nyanza kata yiere gi ODM, koro luwa kata wach gik maricho to luwa kata mondo duogo yiere kendo koro yie ki gino moko cheke ni mok ni kare kata mani kare. So temptation no nitie kuom ng'ama yiere chama mar president. Oweyo ni ko yiere chama achiel gi president ni koro tije en siro gik moko duto ma president owacho. Mano en wrong. Mano kaka onego bedi. Parliament onego bed ni cheko presidency. Ka presidency okodhi kare to gikwere ni mok ni kare mondo los gigo. Salim, kama koro weche osechopeni ma koro siasa beneno ka medo gidore. Inyalo wacho ang'o e rombe mag lalruok gi jopiny ma kweth mar Azimio timo. Kane wawuoyo ka gi japuonjo Doyo Wire nowacho ni ok en gima ber mondo roket kweth mar unji ni mano nyiso itemo many mbi moro. In iwuon ing'iye nade e kinde ma samoro nitiere both moko ma sirikal timo ma ok nyal wacho od bura. Gikni ni ma pod od bura bende ok osebedo ka dhi nyime gi twak margi. Aparo na Azimio bendo lalo yo. Azimio be paro ni gin opposition. Gibe gidagi winjo ni onge gimiluongo no opposition. Wan gi minority katiba mwan go king'iyo katiba no te onge the word opposition. Onge ng'ama iluongo no opposition. Koro gin giweyo ni tij opposition en pingo gima sirikal wacho. So to me anaparo ni script magiluwo mag buche magiketo kamoro ka gidhini. An gi koro kane tiende. En kane court oseng'ado ni William Ruto e president. Onge yo moro amora ki katiba ki sheria minyalo gole go mondo wuog oko unless nitiyo gi yo mok sheria. Koro ka Azimio nigi yo moro ma iluongo ni extraordinary means ma digigol go Ruto e bedo ker gi lo mano. Ka gidwaro yo moro ma within chik mano to onge nikech within chik ne giseluwo chik ma gichopo e Supreme Court ma Supreme Court ong'ado bura ni Azimio nokoloyo and William Ruto ema noloyo en ker mar Kenya. So aneno ni buchego gin mokwongo giketho kinde and mar ariyo gichiayo ji kayiem nono mondo ji wigi ochiegi gimiyo ji geno ma ok ni kare. But gikone to onge gima gino biro nyago. En ni ji biro dhi adhiya kama nyaka 2027 chak tim yiero moro machielo ma rombego ok onyago olemo moro madigol William Ruto kaka ker ma Kenya. Alright. Ano ka thuolo marwa mar bedo studio watieko inyisa ni thuolo marwa koro rumo. Salim, watimo mos ni yudo chandruok matin mar chopo. Kata kamano chieng' machielo bende wabiro bedo gi thuolo mondo wawuo ane malach kaluwore kod kaka gik moko medo nyuolore sani. Ng'eni ijni sani okoro osepong'. Inyalo nyuol gik mopogore opogore to gine mwang'e ni nyathi monyuol ni ochal nade kamano. Wachni mogik minyalo nyiso oganda nyikwa Ramogi sama koro watieko ni. An anyalo nyiso jokanyana ni an aparo ni biro kawo wakinde moluor migosi Raila Amolo Odinga osekedonwa kaka oganda kendo osekedo ni Kenya. Kamogike ni mane kamogike. Nyaka wachop kama wayie kaka oganda ni koro nitie kama wacho jalweny maber nyaka ng'e kama koro lwenji ogikgo. Wan osekedonwa ochopo kama wachope ni mae kama wagike. Nokawa ndalo mang'eny mondo wayud wuodwa moro mabende thuon kata rwath ka en madichopwa ka. To waduto kaka oganda Luo nyaka en owuon nyaka wachope yierruok ni nyaka ing'e kama igorie gi kama ing'awe wuoche. Nikora ng'awo wuora lweny ni orumo. Mondo wachak wakaw lweny machielo kata manyien. Nikech ok wanyagore ni Kenya waduto throughout. Ni jaluo ema ni opposition kiluongo ji ng'anye ndara jaluo ema nitie kipingo sirikal jaluo ema pingo to joma moko to winjo maber sirikal. Aparo ni en call ni wan wawegi mondo wach ni wasekeda ahinya. Sakoro romo wawere gi weche mang'eny gi wariwre gi jo sirikal matiyo chieng' moro no wayud thuolo
to bro kawo wandalo malach ahinya kaka joluan kaka nene. Alright. But sani awacho ni mondo wakal gik moko to kwa mondo wati gi sirikal mantie wae twajiwa ahinya loch mag gwenge wa mag counties Siaya, Kisumu, Migori gi Homa Bay counties ko mondo bed motegno mondo konyo jowa e gwenge. Alright. Sirikal mamalo tando kora neno kanyani nyo omalo wae 2022 ni ongeyo madango mamale go 2027 kakore ne men kero. Alright. Mondo korwa ne mena kakwa tiyo gi sirikal wasudi nyime. An mane wach na makwa jo kanyanam. Da wabedo gi kwe da wadembre wawere gi buche mang'eny gi mondo wadhi adhi nyime kaka piny dhi nyime. Erokamano nya Salim Odeny mano wach mar Salim Odeny ba bende en wendo mar mantiere Kisumu kocha nyakwara mag obiro ma ka koro sawo inyore ok oyudo thuolo mar wach mang'eny kata kamano mowacho gi ogolo wach mogik maka mare. Japuonj ka watieko mi second matindo ang'o minyalo wacho no ganda nikech winjo kaka Salim wuoyo in bende wuoyo jopiny bende no wuoyo ka moko kuom milome masomo. Ne ok ayudo thuolo mar moso Salim Odeny. Ng'ama riek iwinjo kod wach mawuok e dhoge. Awinjo weche mowuok e dho Salim Odeny kamedo gi monuso bedo kawacho chon. Ong'ama riek mamalo chutho makayudo kama odwaro e fees to nyaka konye chulo. To wach madwana wach no ganda luo kamoro amora mauntie. Kik walok ng'anyo. Kik walok political rallies ni mano sport mwadhi e thuolo ka thuolo mwayudo. Onge duoko mora mora ma wanyalo yude gino manyalo loko ngimawa e miechwa kende utewa. To an awuon kaka an ok kaka joluo aparo ni wuoth mwase wuotho igni gi te ne ok wadwar kom mar ker. Ne wadwa ni wakaw joluo wakete oguni achiel mwatiyo kaka wadwaro. Ruoth oting'na umalo ganda luo kamoro amora wauntie. Sach loch mondo gwedna u gi mwandu kod kothu. Watieko. Erokamano nya japuonj kuom yudo thuolo mar loso kodwa Ratil Jakwara Mugajwang in bende mikawo thuolo mar kendo chiko iti iwinjo weche mowachi nitiere moko ma inyalo wach ni mago gin gik ma paro mar japuonj do wede kaka iwinjo kowacho kata paro mar Salim Odeny kaka iwinjo ka otieko kowacho negi pache owuon ok gin paro mar Ramogi TV. Jakwara Ramogi kuom ma yiena mondo wayienge gi ka Ratil ni pod kithni akitha kamano koro moticha Jumapil manyien kendo Ratil biro duogo kik idhi mabor weche mamoko biro kotenre gima waiko ni bende koro mosadek mar otieno. Nyinga en George Bati elo jogo masiro chenro ni otieno makare.